Nyakora moke jwango yaure kendo machiegni wantiere ka okinyi ma kawuono tarik 13 dwe mar abich higa mar 2024 wabedo kae ka watwa kendo wadhialo joma mine konde duto mar piny mangima. Onyabedo ni en miyo ma intiere godo ma idak godo kaka jaodi, onyabedo mama ni, onyabedo ni in miyo tin bende in min nyathi machielo. Iwacho ni kuma gintie kae wadhialo mine kar odiochieng' mine ne otim odiochieng' manyoro Nyakura Mugweng', to kawuono wadabedo kod twak mondo warangane chal mar wach ni hie to en nade mine matimo tije mopogore opogore. Tainya moko manyalo bedo kiwacho ni gin pewe ma joma chuo mang'eny ahinya, nyabedo kata ni en pap mathoth gi jok matimo gi gin joma chuo, to joma mine nigi thuolo mane e kinde gi duto. Mai gimiyo kawuono wan gi chenro moyiedhi wadabedo kae ka wadhialane joma mine chako turi kod wasani nyaka giko. Wan e chenro kae kod miyo manyawacho ni timo tich malong'o mabende obedo kata ka otayo go chenro mage mapile ka pile. Ituri kodwa achiel kachiel kokalo e mbui mekwa duto te mag Ramogi TV. Yudo kacha e mbui mar Facebook wantiere live, kachiel koda ka mbui mar YouTube wantiere kanyo, kod mbui mar X ka itudi kodwa kanyo to ikonowa SMS machuok kata ote machuok. Yoro kacha SMS line wa maen 2-6-0-0. Itudi koda e mbui meka duto te yuda kacha at Cleophas Oluoch. Wan kae kawacho kaja ni mine duto maneno chenro odiochieng' ni ma kawuono, jogo marito bedo mine, jogo malembgi pok ochopo kare, jogo malembgi osechopo kare ma koluongo ni gin joma mine. Wakwayo nukacha wadhi nyime mar kuno ukanyo Mother's Day pod dhi nyime kawuono wadhialo joma mine. Nyinga Cleophas Oluoch, Kisumo ka Nyakwar Mokeo nyaka Sango, to mae makelo we chakruok mar chenro kantiere kae kod wendo. Ten wendo matimo ohala, ten wendo mariembo taxi, joma joluongo kacha ni Uber, mano bende kama intiere ka oriembo e boma Nairobi ka onkono kod kuonde mamoko bende motime walano. Mano Diana Awino mabende wantie godo e studio kinyi makada mi thuolo mondo mi omos oganda kendo rwakni machiegni. Diana oyawre kendo machiegni ahinya chenro ma kawuono. Oyawre? Ani luonga ni Diana Awino. To an mama. An dhako matiyo tich moro ma samoro ji penja itimo tich riembo. Iriembo nang'o? Tangiso ni ma en tich. To be atimo ohala moko mag catering, to samoro be auso plode kan free, to magi te gin intertwined, gidonjo nikech koro apango time na apango ga anyalo wuok gokinyi adhi tariembo, kochopo saa 4:05 adonje e catering. Aloko ohala adhi e catering, koro an cashier ka catering, aneno ni ohala dhi nadi. Kochopo godhiambo ka yudo client madwaro neno ot or odoro nyiewo plot, mano be atimo. Koro atudi kod jok moko, ok ati kenda, lakini koro atudi kod jok moko to watiyo together. Koro anyalo wacho ni atimo gik adek. Moko ok anyal mention sani, lakini mainstream en adek. Ndiye thuolo mamoko moganda yudo. Iwacho ni odiochieng' ma kawuono ka wadhi nyime mana gino manotimore odiochieng' manyoro. Nyoro ne en Mother's Day. Kendo dhialo joma mine kuom tije mopogore opogore magitimo. Mokwongo maduong' ahinya kuom kelo ngima kuom oganda mathoth ahinya e piny mangima ne joma mine kama gintiere. Kiwinjo odiochieng' ma kawuono, en ang'o mane udhiri meneno ni gik mathoth gi pod nyabedo kae katimore? Mamokwongo donjo e chenro ni mar riembo taxi. Ng'ato nyalo wacho ni ma en tich ma joma chuo mang'eny kar ka. To wacho joma mine mantiere ka nyaka gibed joma mine mataf. Kata ma adko macho ni ka en kuka ngumu. Ochal nade? Ni kuka ngumu. Ana aseloko ga ohala. Be asetiyo e kumiluongo kod Kiingereza corporate world. Asetiyo e bank moro kae Kenya. Asetiyo to nayudo ni koro ok adhi mbele. To onge time kod nyithinda. To be onge strategy, yani mano strategy ma ng'at moro. Koro naamua awuok mondo atim koro ohala. Achako ohala. To asetimo ohala mang'eny, kata supplies asetimo. Agolo kitungu Tanzania chon, 5 years ago. Takelo Nairobi wakulima, tauso. To gik moko nitiere gi changamoto. Koro awe aneno ni mane maber koda, mane makatimo constantly bober maber. To kaneno mariembo ni ber kabisa nikech ok inyal wuok e ot tidog e ot kaka ni wuok cha. Ok en kaka duka ibet piny irito ng'ato mondo bi mondo ba onyiew gik moko. Kiwuok oko nyaka iduog gi mwando.
koro in mi determine ibo duogo kod mwandu adi. Chere kuma inyalo dhiye ti ida kanyo 2 hours to iwuok kanyo kod pesa maber. Chere samoro irundi penji koro ma to tij ang'o, lakini kidok e ot pod iduogo kod pesa. Koro in monego ipangri ibo timo pesa ni nadi, ma ot, ma chiemo, ma savings, otin lakini ijazo yeah. To chenro gi duto kama gintiere, ng'ama miyo sama utiyo to tayo chenro mamoko mantiere kaka mokwongo puoch gi pa kuom timo tije gi duto kumoro achiel, ni odi bende kama intiere ochung' motegno. Ere kaka joma mine kata thuolo ka oyudo mar neno ni ibedo gi thuolo marom kata time ne anyuola mari kata chenro mopogore opogore mibedo kanyo ka itimo family time? Ma time moro ma jok moko wacho ni ka miyo matiyo oyudo ni rito nyithindo ka en mabor bende bedo matek, kata kono mana kinde moko matin ahinya kinde ma ntiere karka. Ere kaka imanage timo magi duto to familia kata anyuola mari bende irito e yo makare? Koro ne gipang odi maber. Koro gima duong' kabisa nyaka ipang sani. Sama ji chiewo sa 12, ini chiewo sa 10 kata sa 9 gotieno. Titimo gik moko e ot, gik ma nyaka itim kendi. Ineno, ken breakfast ka nyithindo dwa dhi e skul, idwa mondo gimadh chai, sami neno, girwakre, gichiewo nadi. Ichiewo chon. So by the time ma gichiewo, koro iseloso negi breakfast, koro ineno ni ng'ama tuo, ka ng'ato tuo koro ichange direction. Nyaka iter ng'ato e hospital, iloso kod chwori, koso i-decide kawa titere e hospital. But koro islote, idil kod agency. Kisetieko mano koro inyalo donje e tich, koro in at peace. Nyithindo osedhi e skul, jatich tere ot kacha, nikech ok inyal we odi mana kamano nikech nyithindo boduogo sami onge, lakini nyaka iduog sa 12, iweyo tiji, iduogo, ibet kodi, itimo homework, ato ekidok e tich kapod in gi nguvu mar timo tijno. Mother's Day ne ndicho manyoro ka uno puro dhi manang'i megi dhialo joma mine. Omi bedo kod paro mane ni Mother's Day tiende nang'o ka ilure kodi, nikech ng'ayo wacho ni ero ng'ato okete status ka jokoro ni Happy Mother's Day mano odiochieng' manyoro ka niketo ng'ama chielo bende mano kende kamoromo kata kanyo kama wacho ni kae monego bed ni wachope. Wacho ni mana kete mbui, kosekete mbui to en gi muhimu mane kuomi kaka ng'ama miyo odiochieng' manyoro kata modhialo kawuono? Being mine, watiyo ga gik mang'eny kabisa. Wane caregiver, warango jotuo, warango nyithindo, irango jaodi, irango minu, wuonu. E society in gik mang'eny kabisa moloyo chuo. Koro kama Mother's Day obiro, aparo ni joma ntiere buti onego gi appreciate gik ma itimogo. Inyalo bet gik moko matindo, moko duong'. Ka ng'ato ng'isi ni thank you for being there. Onyalo kata ng'isi ni thank you ni timo ne nadi, nikech nikia samoro ikia ni konyo ng'ato kamoro. To neno ni konye kabisa. Mondo iendelea kamano or nyalo improve kamoro ka in gi short moro. So Mother's Day. Mano ka intie kanyo, mano Mother's Day kamitie. Koro tich wuon ma itimo machelo ma wacho ka ni mondo mwaranga ne koro kaka intie kaka jariemba wacho ni taxi mane mbui mano ma gisani gintiere mopogore opogore. Mana ka watemo rango gi sani kama bedo ni ntiere akwera mora kata changamoto mora meseyudo ka itimo tingado kone ni tijni joma chwe mang'eny karka. In ng'ama miyo ang'o manodhire mokwongo midonjo kata? Gima nodhira, an ahero riembo mtoka kwa chon. Naluongo ga mtok baba ten manual, tagole e parking, apaki kata duoke. Nahero ga mana mtokni, lakini gima nodhira maber nikech kagoyo strategy arango niya ere gima nyalo timo, tanyalo timo sama dwaro, achako sama dwaro, atiyo ka ol ayueyo, kase refresh aendelea, ineno. To atimo tijni e kisungu wacho ni in my own terms. Achiwo sama dwaro, apumzika sama dwaro, aduogo e ot sama dwaro, koro apangra. To tijni
kaka wacho ni sami wuok ok orach sami wuok iseketo mafuta e mtoka mafuta no dong idhi iting'o ng'ato ichuli cash erego tich moro ming'eyo ma ng'ato imiyo ng'ato cash instant cash dong ng'ato ken gi duka ng'ato biro odoro credit samoro lal ni kai ikia ng'at miting'o koro ng'ano chuli cash koso card maanisha nia kampuni obo chulo kampuni ma taxi to company ema chuli so onge negotiation ini beta pin kisetieko pesa donjo koka en cash en company ergo biashara moro ming'iyo ma cash donja to koro kae kata kirange Diana ng'ato wacho ni ka intie gi thuolo mar timo tich mano ma taxi mane mbui gi taxi machielo mane no ka okete e wi nyamburko board moro ma yelo mondo ikanyo ni taxi gi jobedo airport samoro gine town kama gintiere en ang'o ma miyo idhi makocha kata mano miyo donjo kata adoje mambui nikech kuma ntiere kata kawuok mana kae to awasho simu abo yudo ng'ato e area ni to ng'ano ng'isa ni tera town kata tera airport tera kanye so long as an gi mafuta to mtoka ber wadhi to atieko mano kasetieko mano inyalo chopo kuma koro tich onge koro ng'at maketo ga card malo kucho ng'ano nyalo rito kata 5 hours kata chieng' moro the whole day onge gi tich nikech odwaro ng'ato mondo gichak negotiation koro eno chako malo ineno moro ni gise calculate kilometers distance time gik moko te to from pesa magimi no mari bentiere yi kanyo koro ni balance ichulo up mtoka be ichulo or to en pesa yani obiro kata kotin inyalo yudo 200 samoro unyiero nikech wacho ni ati 200 ati fare 200 to samoro mi discount ichulo 150 but 150 ni botera yudo trip ma 1500 koro kumantiere accept akawo mae ateri kod 150 kata ko mi discount there's no problem aloso kodi maber angisi ni have a good day nini no complaints kata jomoko chula nyaka 30 bob 30 shillings koro omi discount nikech en repeat ginene oidho kod app no mang'eny kabisa otiyogo all the time kiyudo ma 30 ni kaumano iendelea to the next app okelo ni moro by the time i calculate magite maybe it's mano nyalo bet 1000 nyalo yudo tich moro koro mi kata 3000 the same day maybe after an hour or two koro it's not about ati pesa ni tin pesa en pesa 30 no dongi jazo kibaba kamoro kidho matatu kawuono to ingiso ni fare ni 100 fare ni 100 dongi ingi 70 conductor boye dongi bo bet mana oko nikech ionge gi pesa full fare lakini kai matin mo ayudo no kaka apo wacho no ikawa ikaw I accept imi teach moro and also wangi classes gindi classes moko mag drivers mag ratings tiere kaka iketo behavior ni nadi ni moso ng'ano mtoka ler iriembo nadi mtoka en good condition gik machal kamano Diana ntiere kidieny ma wantiere sani nitie nyithindo manyiri mamoko obedo mine ka pod gitindo ahinya kama gintiere gionge kaka gikony jonyuolgi okata jonyuolgi anyuola margi familia margi matin kama entie kanyo en ponono gi jaode gi nyathine jaode ponono ok ti elementiere karka to gijaro tich magi nyabedo kata ka gitimo kwacho ni ritimo kata supplies moko ka wuok biro riembo taxi ni bende intiere godo karka in a day ochalo nade kaite morango ni ero thuolo gi intie kama tich joma tindo mantiere sani ginyabedo ni tich mar riembo taxi en gimoro ma giwacho ni ok de wariembi to in isewacho gimomiyo nudhiri momiyo ichako timo tich machalo kama dikon gi ang'o jogi majaro tich anyalo nyisogi ni kik giyier tich nikech kiyiero tich ibokoso nikech koro inidwa bet e ofisi rwako tai to tijno onge donge koro dongi bet e ot to ntiere ng'at moro onyalo bet kata en e university koro jonyuolgi ok nyal chulo ne fees koro osedonjo giseuso dhiang' to mano the last koro ojisot koro ng'ano
ogoyo kwano adwaro tieko university en ma public koro beche ok ng'eny kabisa ok en malo ineno koro nyalo chulo kod installment mus kapok exam obiro tieki ineno koro ng'ama bo miye pesa tidhi mondo chul fees onge koro odhi omanyo driving license mondo riemb nyamburko oyudo experience kato odhi training imiyo ji training then after training koro en gi simu sani nyalo kata yudo simu mikopo ka iketo deposit moro matin kati kopo simu kati chulo kata 50 bob kwa siku moja kata 100 beng'eny by the way kichulo 100 mano simu maber kabisa koro kikuwach nyithindo kod nyiri kikuwach ni gini ok nyalore then number 2 riembo mtoka tinde en yot kabisa en mana nyono pedal ok en manual ati gi 1 2 3 4 en mana manual to kisen ng'eyo rules mag driving that's it kato Nairobi be ibet rada to kikimeth samiriembo kikimeth higo sherehe yeah koro onge gima okinyal timo tiere jo university mariembo ang'eyo asetingo engineers maduong ka eken ha engineer to ngisani anatiyo kata tijni sapne donge agoli e office oche koro sani kumitera adhikao gari gach uber or gach tich gach taxi odhikao tapne are you sure I says yeah an koro aweyo kongo nikech jam ng'eny koro odhi okawo gach uber to loso pesa koro nikech koro o understand nikech oriembo koro ong'eyo kaka ohala no dhi koro onyewo gari en gi thing abich kata par koro mano miye nyaka pesa moloyo msache mantie jok moko bende mondiko yes ondiko jok moko yes inyalo kana ndiko ng'ato in fact ok en lazima ni in miriembe yeah inyalo ndiko ng'ato kino ni ok inyal koso in busy kod gigi inyewo mtoka koro indiko ng'ato ng'ano imiye target ing'ise ni an koro adwaro 1,500 odiochieng to gikwano ga odiochieng auchiel gikwan ka Sunday yes Sunday koro ng'ato nyalo tiyo to kaka pesa ne odhi Sunday tiyo ka pesa ni lakini ken driver ma en okay driver koro okasre kodonjo Friday Saturday kod Sunday no ochuli pes week tich adek oromo samoro tich ariyo kaber tich ariyo nyalo chulo wuon mtoka iriembo iketo mafuta ichulo wuon mtoka itieko kode koro modong en mari koro kidwa dhi nindo idhi adhiya nindo onge ng'ama di chandi koro itiyo kod mtoka no inyalo timo ohala ni moro onge ng'ama bugo ni simu nikech donge isetieko kode yeah koro imanyo mari koro erokamano ang' waduogo mondo mi wariekni mamoko mantiere kaka ni chako mokwongo mtoka bila ni kawe ni nyiewe kumoro koso ne en mar anyuola koso ne kawe loan moro war pejre ne kaka wanyalo chako weche machalo kama koso ne chako gi kodesa mar nyabedo ni idhi kawo ir ng'ato nyamburko moro iriemb kaeto iduogi chul bang'e gi chenro mamoko mantiere kaka ng'ama miyo gi chenro moko ma pod tiere ang'e maki kanyo wada kawo yo masani ka waduogo bang' yo masani nyakoro jong wada ne wakawe ka waduogo kae kod Dina Awino pono mi wasigana mare kaka nochako weche gi mag timo ohala mopogore opogore en miyo motegno e chenro mopogore opogore mag timo ohala ka unwawinjo siganda ni mar pod medo dhialo joma mine ka muntiere pod medo dhialo kendo ako nukacho ni happy Mother's Day sa osekal dakika 30 tok saa 4 mar okinyi waka yo masani ka uduogo twak dhi nyime kik dhi mabor. Win big in seconds. Shabiki nikajaribu mara ya kwanza nikaeka shilingi 100 kaliwa hiyo 100 nikasema nikakufa moyo. Hii mara ya 4 nikaeka shilingi 100 kaona napanda yapanda ikafika 500,000. Nikamusisha msichana wangu mkubwa nikaniambia dadi toa hiyo usiache toa. Nikasema wacha tu niendelee tu kucheza. Ndio ikafika 1.4. Nimefurahi yani hata nimeona ni Mungu tu.
kuna mali nilikuwa nimeshikika ma school fees hivi, alafu na mjengo wangu kidogo kidogo ambao nilikuwa nimeuanza. Aviator ni iko sawa kabisa, iko chonjo. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 359. Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Dial *487*3# to get this song. Tuanze kulipa kadi sasa, na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Na kusoti. Kain jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor. Non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Non ane ka yudo receipt mari e simbi. Kama sira ujuki, kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba. Receipt mari kata digital receipt e neno mari ma ibiro golo. Kain wuon matatu, dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani. Mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. Nyakwa Ramogi ne gin ji ma humbgi ne lach. Kane giloso, oganda ne chiko itgi. Bende kama ne gikalie, weche ne dong' matho. Nuna nigo kot kamoro kachacha nogoyo. Asa madwa wache to go kot to jibiro te. Noero sort out dispute. Kata kamano, oganda osepenjo ni gin kanye. To gitimo ang'o? To mosenindo, anyuola gi paro gi nade? Igni mose kalo ne gin jok ma ideo, to kata mana sigand gi bende ne wuoro. Gisani awuok oko mar manyo gi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino ma gitimo. Riuri kod Walter Nyambaga ka okelo ni chenro mar gin kanye. Tich Ang'wen saa 3 otieno. Kik bai. Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo, mwanyalo thiedhi michangi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. Wakolo pach jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele ne ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowani ne uru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba yumba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyako Ramogi Jwang'en mor marani podi kete kar kae. Chenro mar mbako romo medo dhialo joma mine odiochieng'ni ma kawuono en odiochieng' manyoro mane dhialo gi piny mangima. Kata kamano wantiere kar kae ka wamedo koni kanyo ni Happy Mother's Day. Kano koni odiochieng' manyoro yude kawuok kuoma nyinga Cleophas Oluoch Kisumu ka nyako Ramogi kiwo nyaka sango wakoni kanyo ni Happy Mother's Day. Kano kori message yude kawuono ka wakoni kanyo ni Happy Mother's Day. Pod wadhi mana mbele. Wadhialo joma mine odiochieng'ni ma kawuono wabeda ni kod ng'eyo ni joma mine to gidache yo machal nade chenro mopogore opogore nyako Ramogi Jwang' ka wantiere kodi kar wachak saa 4 makoro saa 30 kod auchiel osekalo. Medo konwa kar kanyo ni into idhialo jok mage. Ote nitiere SMS line kae wacho ni idhialo mine. An Malaki Orondo acha ni ka an Mombasa. An aluoro kendo ahero mine nikech mama nyalo timo gik mang'eny dichiel gima chuo ok nyal. Erokamano ahinya kuom ote mari. Oyo Nandi awacho ni otiyo e yo makare. Awacho ni okay benda ne chenro kar kae Ramogi awinje higani mangima. Erokamano ahinya. Alo Mama Martin kawuok Seme
Uraga Ramogi TV ler kenda luweyo makare erokamano ahinya Midoro ote magi ka ote mara Facebook mara Ramogi TV ntiere ote mathoth Vincent Kajomo wacho ni ka ntiere Rai sub location in North Nyakach Ward Nyakach sub county ene chenro. Beatrice Sonko wacho ni luo chenro ma bito kawuok Muhuro wacho ni ntiere ndani kabisa. Olago Jachoma Ward Kisumo wacho ni ne chenro kachel koda karafiki Ward Ligala Kabiero Adialo Jaoda Sheni Atieno ka Steve Kaka wacho ni Steve kawuok wa Homa Bay County ntiere chenro kachel Jobo Molo Kanango Jakano erokamano inyene chenro wacho ni Masai maluore ni Masai Mtamu live from Narok Transmara en kodwe chenro kachel ntiere ote Maruth Nathi Ochieng ka wanyalo yude sani kachel mondo mi wabed wawinje ka to bang'e ngoduogo wadhi nyime kod twak. Ruth Nathi Ochieng wacho ni anto adhialo ra wuon an miyo achako dhialo mama na Siprina Ochieng mother-in-law na bende Madam Florence Obondo nyamera maduong' Judith Ochieng gi nyiminega Mother's Day ani chenro kanu moja erokamano ahinya kuom ote mari nyakwaro Moge Jwang wantiere kae Midoro gi achiel kachiel SMS yao en 3-6-0-0. Antiere kae kod Diana Awino mabende nyaka sani miyo sigande yore mopogore opogore mag bedo miyo no motegno ka timo tije mopogore opogore wasewinjo tahinya waneno mano mar riembo taxi nyabedo nyamburko go mago mantiere kit lony manyasani mabende ntiere mbui mabende kigoda kacha tiyude makiani banka kama wuok ka nyalo yude oko kae ka igoda ka to dhi kode kama uda chope kata kidhi town kata kidhi kama chal nade kiyude kar kanyo achiedh nade mage mokale kaka ng'ama miyo mane tich machalo kamae. Dana machiegni kendo ni lero kanyo kaka achiedh nade moko ntiere kar ka kata gigo ma nyabedo kanyo ka oganda moko lo tahinya tich mae mariembo taxi ochal nade in kaka ng'ama miyo bende isega ting' ng'at moro bende ng'ama dichuo kata ng'ama miyo wadu to otang'oni kata achaya kata timoni gimoro miwacho ni ginde bende notimna nikech an ng'ama miyo mane tijni koso nyabedo nade iseromo kodgi to gichal gane nyamiyo ranyisi kuom gigo mesene ng'eny kabisa in fact gima iboromo kod ng'at moro okosana kod ng'ato kumo aye koro kodonje mtokani onyalo yanyi ong'isi gik moko ma ok onego ng'isi to nyaki bet kod kwe ibet kod kwe kod ma customer to ipenje ni odhi kanye to ng'isi ni rang up mano is okay nikech samoro gindiko gi the other areas to koro kisechako tere ong'isi ni itere kanye ilale idwaro ka jake kosidwara kode koro ilosalosa kode mos to ipenje ni odhi kanye koketo kumarach ing'ise mondo change kata itere kuma odwaro dhiye to kiyudo ng'at machal kamano nyaka ing'ise obed kod kwe obet mos and ine tich initiyo to kodhi matek kabisa nikech inyalo kata go accident nikech koro idhao ni kae to ng'isi ni dhi kamae to kinyal timo kamano donge to ibe koro ichwanyori koro ichunga chunga kokinyal dhi oken lazima ichung to ng'ise ni sorry okwanyal endelea to ogoko kaka odwaro kodwaro chuli ochuli okodwar chuli inyalo loso kod one app samoro be oken about pesa no ng'ato teri matek kabisa wachani ai pesa ni wewe mana awene iwe to dhi to koro idhi to yudo ng'at moro so koro okinyal rango behind wachani ng'acha osina koro asin iweri kodi kiani wakanye otimango ang'o mochwanye ang'o momiyo wataki to tere samoro be iriembo gotieno kwanza iriembo gotieno tu iriembo ng'ama dichuo odichoni osemetho omer koro okidwa mondo bet buti kae onyalo chako muli to kochako muli mano iluongo ni Kiingereza iluongo ni assault orocho ratich kaka jal matimo tijno inyalo tere police to bet charge that's an assault to your body onge ng'at ma onego muli kine mtoka kine driver's seat ati ng'ato muli o ng'ato timi gimoro ati mulo tiendi koro ilosa kode maber ng'isi mondo bet chien kinyalo tere obet chien to obet kod kwe ting'ise ni initiyo
so idwaro tere kuma dwaro dhiye ko yie ibo tere ko tamre wuoga mos to tiere samoro tiere jomilongo ni kajakas joma mayo ji mtoka koro gotieno most of the times jogi gitudo wakin mama kod or nyako itudi kod nyako moro kane area moro donge chongenye ohala ni ane area kenda to wanyiri ariyo to koro nyako moro o request ne bodonjo an mayude nikech an dhako ko san nyako kaka en koro there's safety in that. And then tiere be kaka inyalo gotieno idwaro bet rada tiere areas ma security ok ber koro kidak kanyo ing'e kuma rach kikia kuma rach ok inyal dhi kanyo nikech koro ng'ato ng'isi ni tera kuma kama koro kanyo ok in conversant gi area ikia ni ndaracha kadhi piny kamae aboduogo kode nadi koso kalal koro ng'ani asewe aduogo e main road mondo adok kuma ae nadi kikia iweyo trip no ka ng'ato ng'isi ni tera to ikia kanyo ten gotieno godiochieng' inyalo dhi anywhere godiochieng' kata Kisumu kata Mombasa atera but gotieno hey nyaka goni simu apenje niya igona simu iluonga hey aluongi in kanye tapenje ni in kanye tingisa in kanye arango osendik ni in kanye tang'eyo ni in kanye lakini nyaka penje adoro njo ni ng'ani ochal nadi koro nitiere gimoro milongo ni instinct women mine wan gi gimoro ilongo ni sixth sense yani isomo ng'ato ikiaye lakini gimoro nyalo ng'isi kikiting'ani onyalo bete mto e dhot kae en e dhot to acha ni an kae kato gibiro ji 5 to mtoka no onego ting at maximum ji 4 to gotieno be ji ok wuoth mang'eny mathoth ati ji 4 e mtoka samoro en ji 2 ji 1 to gotieno ok idwar kata ting'o dichwa adek ibo ting'o dichwa adek na tek koro ipenjo maber un ji adi udhi kanye to wadhi kumachiel wadhi kagoli town ateri umoja ya onge stop off over okidwa timo gino gotieno nikech koro ng'ato donjo koro chenjo koro iteri jambazi koro igoyo kwano so ko ka iyo wang kodi iweye ka iyo wang kodi iweye idhi a petrol station kuma is safe iweye kuma ber idonjo petrol station kaka ng'at madoro yes koro ngisenia I'm sorry trip orumo goyaga koko at least a petrol station tiere camera dong okonyal timi gimoro nikech ong'eni nitiere camera to attendance tiere kanyo koro idhi kuma public iweye kanyo but safe kochuli sawa kokochuli inyalo fuatilia bang'e achiedh nade gi duto nitiere kar kae en ang'o maketi pod idhi mbele gi tich machalo kama ng'ato nyalo wacho ni en risky ne ngimani kaka ng'ama miyo mana odiochieng' ma kauno kapod dhi nyime an adhi mbele kod tich nikech an kachiewo gokinyi ka wiye owil lamo Nyasaye e ot abet e steering no talamo Nyasaye miya jok maber miya jok ma ichanda Nyasaye kik ayud accident dong accident bentiere kik ayud accident and then miya judgment maber ka trip moro doro tera marach nyisa Nyasaye nyalo ng'isi nikech ang'o momiyo inyalo bet kamoro to itamri ting'o ng'adni nen itamri nang'o mano Nyasaye mang'isi ni kae we record dhia to ase experience moko na experience nearly case moro ma carjacking but ikawo nyako Westlands titelo Loresho kichopo Loresho kumodake nyaka idh kaka got moro matin to ntiere miti on the sides maduong koro ing'ise niya akwayi yawna gate mondo atan mondo adhi teno ng'ise niya kae ok ber to usechopo koro ok ber nadi ng'eni en dalane koro ng'ise ni kae ok ber ok anyal rusa mondo idonj kae already mano tiere problem koro iwacho ni sawa koro ini reverse mos ikiani boyudo ng'ato backwards and mano dangerous lakini itimatima kia kanyo ng'ato luongi Kabete loa Kabete to ikia route to map teri e estate tine gate igone simu okomaki that's a red flag igone kod mobile okomaki igone kod app okomaki to en saboro magotieno koro iwacho ni koro tung'ani en nadi koro to ndiko ni text ong'isi ni bi piyo awinjo koyo
winjo ko ing'eni saboro ng'ato ok nyal wuok e ot kapok ichopo donge. Koro ipenjri to kichopo kumidwaro dhiye ineno suddenly tere jok moko be biro Sudanese, ng'at machal Sudanese mabor, ng'at mabor kabisa, ok ng'at ma black, akia ni en what nationality. Nitiere msungu moro be opposite nywele en yellow waluonge ni blonde. To ging'isi ni terwa Westlands. To ipenjo gi ni ma ok en mari, ng'eni gotieno ok onego iting' ng'at ma poko luongi, nikech ka gimoro timre ibo chako ji bo chako manyi kod kanye. Yeah. Koro ing'iso gi ma ok en maru. Ng'isi ni wabo chuli maber. Ng'isi ni Koro idok kuma ni chomi. To kichomo irango kama ineno ni en underpass moro maonge kata ta. Kano kajaking ni timre kacha. Koro iwuok kanyo kabisa, afadhali kata iketho mtoka to idhi with your life. Gino timre twice. Same girl, same person. Koro the most meeting or report. Ni wuok e yo machal nade gigi nikech koro nyamburko kethre ka ngima ni bende ni kamarach. Na wuok e yo aweyo mzungu gi kae. Aweyo the black man. Koro achomo adoro dhi kuma kajaka ntiere. To kaneno kuma idwa mondo akadhe onge stima, onge ta, most probably ntiere rocks, donge mawe, ntiere kidi maduong'. And obviously idoro mtoka. To ntiere mtokni moko be jogi manyo matek molo moko. Ntiere moko hot cakes, mtokni moko kaka Vitz. mano hot cake. In fact jok moko wacho ni kik idhi some areas kod Vitz. Kochopo saa 1 kik iwuogi dok e ot. Koro iwuok because of your instinct. Koro what is the lesson learned? Ananeno niya gotieno daytime abira kata ka okagoni simu kata kokimako abobiro. But gotieno okabi. Nikech joma ok dwa mako simu to giwacho ni gin gi haraka. En gi shida kamoro. Mano ng'at ma dwaro timo ni gimoro marach. Koro the most watimo wa report kata ng'ano apani number no i-block or something like that called app company. Lakini nyaki bet alert nikech mtoka en mari, maisha en mari, imitiyo, jo apps oginyeo mtokni, wan mo nyeo mtokni, or mtoka en mar partner. Inyalo bet kod case kod partner. Yeah. Iketiye ka mtoka olal to in kanyo ngitwe. Nyaki ng'is gi odinadi. Kamano. Ntiere thuolo machielo bende mwayudo. Ng'eni kata poko ka wiwa chomo kama dhi tiyo kadong' dakika matin ne abich kae to watieko. Ntiere ng'ama penjre ni nyamburko ma kuom ranyisi manyabedo ka itiyo godo. Joma mine moko neno chenro kinyi ma kawuono ngeda donjo e chenro gimo pogoro pogoro mag taxi. Yudo wi kure osebedo ni en mari wuo. An gi experience ma nyamburko nyalo dhi Mombasa. Kin gi pesa ma deposit mang'eny 400,000, 500,000 kanyo to mtoka en kata milion achiel. Idhi Mombasa lakini gino riski kabisa nikech koro ng'ami deal go ok en bank ikia ni ochal nadi. Obet mwindi obet ng'a. Koro idwaro chulo kod installments every month. Gino inyalo tim lakini shida ni kama mwindi ni okasre kodi samoro inyalo yudo ni dwech ni nyithindo dhi e school. Koro i concentrate e school kata i concentrate kod mtoka bang'e. Koro ng'ani kwano ni magote. To chieng' moro ochung' to owacho ni koro adwaro 300,000 mara. Erego pesa na. Omai mtoka. Sani anyalo ng'ise mine kod young girls gidonje sako. Kaka sani gima okonya kabisa en sako. An sako moro miluongo ni Wakurugenzi. One in front of Metropolitan Hospital, Rabai Road. One gi office, one gi official, one registered. One gi chairman iluongo ni Paul Oyalo. One gi CJ Karaoke, treasurers. An official kila kitu itimo. Joma chulo pesa, chulo to tere it's computerized kaka ichulo ga fees university. Koro kichulo pesa okonya ng'isi no kichulo. Odonjo computer oranga. Onene no chulo. Yongi gi gowi. Koro sako no gima ber niya i save pesa. Ibo ng'isi ni save pesa di. Itimo savings mari matin. Ok en mang'eny kaka deposit mar higher purchase. Iluongo ni higher purchase. Kise save pesa no, imi 10 times your savings. Koro ki save 50,000, nyalo mi pesa inyalo nyiewo nyamburko ma 1,500. Kidwaro moro okonyien kabisa lakini unyalo tiyo. Tima service. Ki save 100,
jogo mi loan ma 1 million. Ngamo mi loan ma 1 million sani. To kiai 10 o relate kodi okawa logbook kende. Kato be okonyi chulo. Nikech wadhirre, wamakore, one team players. Gibe giriembo, gin directors lakini giriembo, ingi mtok ni kanyo. Koro kidhi marach gisne di Diana kae idhi marach pokichulo tich adek ibo chulo gini nadi koro ngiso gi kaka ibo chulo vuruta weka nini motivation yeah koro sako ber kabisa da hera ni jiodonje sako to sako gin interested mondo igro ogidwa mai gidwaro mondo iyud mtoka achiel inyiew moro inyiew abich uendelee. Ikine gidu to chopo kamoda tieke chenro wach mari mogik ne joma mine nyalo bedo mane bichieng' ma kawuono ka wamedo dhialo gi kata juma ni duto ng'eni jumapil mar 2 e dwe mar 5 higa ka higa idhialo joma mine piny mangima kawuono nyaka uthuolo idhiale joma mine ma bende ing'eyo kama gintiere kata kinyalo dhialori ni wuon machiegni thuolo ma dakika achiel kaeto bang'e watieki. Adhialo joma mine angiso gi nia unyalo timo tich yoyote an kaka inena sani adwaro riembo trailer ile mguu sijui ni mguu ngapi ile maduong' cha kata ken piny moro awinjo ni pesa ntiere loka e piny moro ariembo trailer maduong' mondo aged mondo atim kamae mondo nyithindo osomi koro mae oken the end mae is the beginning yes koro gimi motisha ka Nyasaye omiyi good health in gi lweti ngi tiendi ang'o momiyo ikwayo ng'ato pesa to tiere gimi nyalo timo kae to yot kabisa to kaka iketi maber mtoka sami tiyo nyaka ibet kod discipline kin gi discipline ng'acha bebe en gi discipline kionge go bend ebe onge go nikech en gotieno anything can happen. Yes. Agone ka Dina Aweno itwake yo makara ngeni mayangu ni bira Ramogi TV kata ka iloso ka jetimo maber ahinya anga director bomi percentage ni uradi wacho dugo kanyo wayo kanyo isechopo 80 gi wi ka mintiere kanyo wabodhi maber wacho no miyeti tu wacho mano yo makare ahinya wabone no chieng' machielo kendo wabolo weche mag ohala mamoko mapontiere ka wantie cheno mag Ramogi TV mopogore erokamano ahinya nyakoro Ramogi Jwang' ne wan kodi ka in bogoni erokamano ahinya dana wegi pichni mamoko ka okinyi makawono nantiere kodi ka antiere koda twak herupiny mag weche mag tuke gazet watimo kaka wanene obedo ka twak mar mbakoro mobedo rumo ng'anyo mag jopuonje JSS timore sani mano jopuonje JSS ma Nairobi awegi picha ka giwuoyo kanyo ka watieko kinyne warome chal mar piny Kenya nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanyo kwar mokeo nyaka sango riti masani. My name is Owino Okello, the chairman Nairobi County, and this is the statement of the Nairobi Junior Secondary School. Yes, in light of the ruling by the ELRC Milimani Law Court and the subsequent nullification of internship for trained, registered and licensed teachers, we wish to communicate this in particular to all JSS teachers in the county, TSC, MOE and the individual HOIs in the respective schools. Yes! 1. Through a well-thought process, consultation with moguls and consultations with legal counsels, we will obey the court ruling by staying away from school in the name of internship. Amen. Number 2, instead, all teachers shall be involved in a peaceful demonstration as a call for action to comply with the ruling. Additionally, it should be clear to all moguls that the TSC appeal for stay orders against the ruling was unsuccessful and failed to meet the minimum threshold for granting stay orders. Therefore, our demands are 1. Confirm JSS teachers to permanent and pensionable. 2. Compensate JSS teachers for the period they have worked without pay. TSC is at liberty to call the teachers to negotiation, the PNP to negotiate the PNP confirmation process in compliance with the court ruling.
failure to do so, one, there will be constant strikes by JSS teachers in Nairobi and the country at large. Two, JS teachers will not be reporting back to school at any time, as this will be deemed an illegality. Let me take this time also to give another leader, Mr. Fidel Okuku. Moguls power! Moguls power! Moguls, give him! Moguls, we are saying this. We believe we are teachers and we are Kenyans. And Kenyans, we believe in the rule of law. The other time, the court ruled and said very well that internship is illegal. Internship is null and void. And therefore, we call upon the TSC to stop what they are doing that we call the contempt of court. They have to obey the court and they have to believe in the rule of law. That's what it is court itself that ruled that what is done to us is injustice, is unacceptable, and we are not going to do whichever thing that TSC is telling us to do. Today, we are going back to the TSC office to tell them that we are not happy and we don't accept anything that they are telling us. We don't want any kind of intimidation that is coming from the Teacher Service Commission, that is coming from the HOIs, that is coming from anybody else and the CSO. Today we are marching peacefully to the Teacher Service Commission office to register our grievances, to say that we are not happy, to say that we believe in court, and we call upon the MPs who are distributing letters in funerals, in whichever places, that what they are doing is not fair and it is not in accordance with the law. And therefore, Moguls, can we march peacefully to the Teacher Service Commission offices? I thank you. Moguls power! Moguls